Saparani wakili oselero matut. Gini wuok mana Nyanza. To zoning okanyal pake. Zoning kethonwa multi-parties. Jowano sekido ni multi-party. Ma okwanya dok chien ni wachako dwaro zoning. To legitimacy mar siasa en ka en pure contest. Ok ni iye. To gima beja ka wang'e matut ma jopiny beja ni wan kaka gimbo Nyanza mapon. 2027 was the election ka Baba onge. And Baba influence the elections ma the auchiel mosekalo. Dhi bedo maonge this time round. And therefore jopiny dhi bedo gi thuolo mar yiero ng'ama gidwa. And gini ok ni en gima nyien. Even the last election, wan gi Kisumu East, magi yiero independent candidate. And Baba nochung presidential candidate. Jo Ugenya no yiero another candidate. Mokja ODM. Mano nyiso our mature democracy. King'e ni itegno a constituency kata ward mari. Ang'o midwaro zone? Wadwaro pure contest. Be mane madhi kelo jopiny imiyo options. Jopiny nyaka mi option 1, option 2, option 3. Number 4, bende gino this strengthen political parties because 2010 constitution no keto layers kichako party. Okwadar party mag jogwe. Okwadar party mag regions. ODM is national party. And kind national party tuchako biro gi wach mar zoning. Then udwa turn ODM as a village political party. So ODM is a national party. Like in Nairobi, ODM nigi supporters mang'eny Nairobi. To ntiere ODM MPs, to ntiere MPs moko moyie gi parties mopogore opogore. Mane competition mwadwaro nyaka luo Nyanza e reserve kamoro amora mantiere. Jo Kisumu East gi jo Ugenya nyocha oseketo gino ayanga ni jo piny komit thuolo mar yiero gibro yiero ng'ama gidwaro. To king'iyo matut, I'm not mentioning names. Joma lando wach mar zoning gin beneficiaries mag Raila Odinga patronage. To Baba ne en goting. Baba, okay, I don't compare ne gimoro marach, but Baba ne en ng'ama nigo tegro maduong' makano ting'o bade malo. To jopiny winjo wach. Sani Baba no. Koro joma ne nigi under patronage mar Baba go, sani giluor ni koro ng'ama ne ting'o gi koro tsebe. Koro gidwa this face wananchi square maja piny dhi koro ne. Koro it is upon them. Koro donge dweche mang'eny. Gidhi e piny wamejo piny alternative. Ja piny oyier. To ko yierie contest kaka Kasipul Kabona. Nyo aneno nyocha mach. Boyd, it was a hotly contested. Dakincha gidwaro zoning. Jo independent nitie, ja ODM nitie. Maja ODM no yongo. Under a hotly contested, and that is the democracy. Mwadwa. Constituencies model bete. Wadwa that contest. Mawach zoning is an popular thing and most stifle our multi-party democracy. Our forefathers no set term mokedo under 2010 constitution. Erukumana inya ogade kine mabende ikori mano mara dhi nyime gi kaka nene ntiere